Duond bura mar WIPER biro bago ombulu mar paro mar yango jotelo manigi mbii kod huma molap dhogi ndong' ne kombe motelo ne yiero ma higa 2027 kane otwak kod jokanyo mag duond burano e kaunti ma Kwale e kinde romo mar governors ma mine e bwo G7. Gavana ma kaunti ma Machakos Wavinya Ndeti wacho ni duond burano motelie kod Kalonzo Musyoka biro rango matut chenro mar walo gi diero jotelo mabiro chungo tiko mar yiero ma higa 2027. Olero ni kuonde luto ombulu biro nywando chuo, mine, rowere, jogo manigi ng'ol kaachiel gi oganda mamoko manok magin gi geno mar yudo kombe mathoth e yierogo. Kutoka 2007 Mheshimiwa Kalonzo aliposimama kutafuta upresident, baada ya hapo hajasimama. Kwa hivyo tumekuwa tukisimama bila presidential candidate, na mara nyingi sana mtu akisimama na chama ambacho huko mbele hakina president, ni rahisi kunyang'anywa, ni rahisi kuibiwa, ni rahisi chochote kutokea. 2027 tukipata support ya chama fully, tunakuahidi ya kwamba tutakuwa na FCA more than 10. Tunakuja kufanya poli, sisi tutachukua wale popular. Kama uko popular tunapata chini. Sio kuja kuletewa watu. Hatuna bali kuletewa watu ili ati mtu anasukuma. Hapana. Yule ako popular ndio tutamchukua, na tukimchukua sisi kama hatuna competition